Weche moko nyakora Mokajwang' en ni jatend duond Busia mar Wiper Kalonzo Musyoka osewuok tung' mosuoka koro seyo mokalo. Jatend migao mar weche mag pinje maoko bende nogai mar jotend migepe Thurka Musalia Mudavadi kolure gi chung' mare ewi ng'iyo e kind pinje maoko kod ratiro mag oganda. Men kolure gi wach mabende nonenre ka gima chal ka Mudavadi ne siro dhok ma jatend piny libamba ma Tanzania Samia Suluhu ne otiyo godo e kinde bende ne omak jakene ratiro mag oganda e pachoka. Mano Boniface Mwangi bende ne omaki e piny mar Tanzania. Ewi mano Suluhu ne owacho ni onge kaka jo Kenya nyalo dhi donjore gi piny gi chenro mag Tanzania. Gino mabende ne omiyo koro chal ka gima Mudavadi owuon bende ne siro lwedo dhok machalo kamano, wach makoro kwedi mokalo gi Kalonzo Musyoka. Kama kuna jamaa na hurumia ni rafiki yangu huyo Musalia. Alijiingiza kwa mambo hawezani. The world has become a village when it comes to human rights. Human rights are universal. Universality of human rights. Whether you are in Burundi, in Kenya, in Tanzania, wherever. And then your own basic human rights are graced upon. The international community will always come to your help. Kwa nawashukuru kwamba alimwachilia kijana Boniface Mwangi. Musalia anaposema msijiingiza mambo mengine haelewi, tumwombee Musalia. Kalonzo kata kamano wacho ni kaolure gi dhok mane Musalia otiyo godo okonyise ni en kod dwaro kata ni ohero jo Kenya gi chunye duto. Kabino nyiso jatend piny mar Tanzania mano Samia Suluhu mondo mi en bendo parie kolure kod dhok mane otiyo go ma chal ka gima ne akweda e kinde piny Kenya kachiel kod oganda moke piny libamba ma Tanzania. I would want to ask Mheshimiwa Suluhu to reconsider this whole thing. Akiona wa Kenya asione kama ni maadui. Kwanza watu wameoana huko ndani ndani. Wa Tanzania, wa Kenya. Kwa hivyo namuuliza kwa heshima ahakikishe kwamba uhusiano wa Afrika Mashariki unaonekana kidhati, kwamba kila mtu anampa mwingine heshima yake. Lile ambalo tuwezi kuingilia ni kuja kupigia debe Chadema wachague rais wao na kule kuna CCM. Mimi over time I've always supported CCM, lakini siendi huko ndani. Lakini when Kenyans are arrested, then it is a responsibility of every nation.